Ni bech mogo Sani oselo robo chopo gimoro 150 and something. An pok aneno bech mogo minye 150 kata korgwe masiera. Because unajua moko no nyamar 200 kaono. Onge mogo, Sani mogo mana 220. Umeshaka gikonwa mari. Kodi ainya to 210 ka indi. Yudo mogo mar 1 an mar gino pok aneno. Samoro kantie ma government no. Sineno koriambo. Koro these are people most probably oginyal wacha die 2017 no yogo wach sava no ko yawo. Koro okwanyal bank ni jogi boya one sava bi waneni the president en ngana and then ka president osebedo nga. Kaka high cost of living oginyal to ni sava yawo. Kagi amo ne ginyal sava 3 years from now. Dano bobera kasagre. Koro these things are again very pertinent, they are very immediate. Nyaka gi kumwara chiel. Wach mar miyo jo Kenya nafas mag tich. An mokwongo an gi shida kabisa nikech kata 50 positions mag CS mane jatend piny ogwero jogeka no kaneno jo youth. An Evans Kidero en jatelo mosetiyo Kenya kae ndi bobedo nyaka governor. Much of youth ere gimomiyo imiyo mana jok mosebedo gitelo moko bendo no goal on the cases of lacking of accountability gi misuse of public offices otuone gi bogol gi gine mapod imiyo gi positions to kata kok mano positions gi kichiwo gi kata tuone youths kamano kata joma mine bendo komi equally to imiyo mana kabila chiel iyudo ni rono gi keino gi kama odwange ni gi ainya nyoso mi kano year ajatend commander mar malonyo bedo jaluo mabende gini no yudo on the basis ni mano ranking kidho weche mag lweny mane gimano nego beno yudo. It had nothing to do with the nikoroni wamiyo another political leadership position kaka joluo nikech koro wachiwo positions. Ogola en ngat mosetielo for a very long time magini this was the rank that was most befitted for him. He got it on merit. Koro gik ma waneno katimre Kenya gin gik ma an kangiyo matut gin gik maduoko wa chien demokrasia o kwanyal wito demokrasia nikech we cannot function without democracy.